Apisas mawuok e sekta makedo gi midhiero matuche kaunti ma Nandi dwaro ni migawo mar somo onyon somo mag kedo kod midhiero matucho e kit somo mondo omi jopuonjre lony mar bero alwora. Kane giloso e boma ma Kapsabet e kinde wuoth mar chiwo tiegruok ne jopiny e yore kedo kod midhiero matucho ma ochan kod kambi Msalaba Makwar, apisas go wacho ni en gima kare jopuonjre ochako yudo tiegruok e yore kedo kod midhiero matucho kaka oula, masiche mag apaya kod midhiero mamoko matucho. And I think it will be high time, in partnership with Kenya Red Cross, we introduce first aid in schools because so that our students can participate in any emergency activity within the school and the home. And apart from that also, they should have that knowledge of emergency response and first aid response. To parents, I wish that you may support your children and the school going kids so that they may enroll to our clubs. And my call to all the schools is that let's work together in ensuring that we have existing clubs, we have our team going round, and that is our duty and the mandate that we want to deliver in the county. Umuhimu wa matembezi haya hasa kwa wanafunzi wetu ni kuweza kukuza ubinadamu ili wanafunzi waweze kukua wakiwa na mioyo ya kuweza kuwasaidia wale ambao wako na janga tofauti katika jamii. Serikali